ni. Ahinya nyako tenre kod okenge mag loso budget jopiny wachango kaluwore gi okang' makama. Yiena mar mondo mi adhi e kaunti ma Siaya mar mondo mi wawinje pach jopiny ahinya nyaka kaluwore kod okenge mag loso budget. Gin geno margi en ang'o? Nyinga iluonga ni William Obat, kaka pile jaboda boda mariembo Siaya. Kawuoyo wach mar budget mibro bisom e Kenya ka dwe mar 6. An kaka japiny kendo mariembo pikipiki, gima nyalo wuoye mokwongo en wach mar tich matiyo. An kaka ja pikipiki agombo ni sirkal oketie oduokie tax mojuogo pikipiki mondo mi wan kaka jogo eko mariembo pikipiki wayudie yot moro matin, nikech yudo ni sani nengo pikipiki obiro bobedo matek chiegni kijwa nyiewo pikipiki tichal ng'ama dwa nyiewo gari maringo go tiel 4. Omiyo wakwayo sirkal ni ka iketo budget to rangi kaka inyalo duok tax mijuogo pikipiki mondo mi pikipiki odogie nengo ne moro mnen ga affordable, nikech kata sani ng'eny ne wariembo pikipike mag loan. Tiyudo komigo loan to kichule tichal ng'ama chulo mtoka iyudo kichulo over 200,000. En gimoro matek kabisa. Mane momiyo wakwayo sirkal ni ka iloso budget to wan kaka jo pikipiki orangie kaka inyalo duoknwa tax piny mondo mi wakawie pikipiki gi nengo mayot. Mar ariyo, wagombo ni sirkal orangie wach mar mafuta, nikech mafuta ni ema riembo ekonomi mar Kenya. Ka mafuta ni malo to gimoro amora ni malo.